Mag somo nyakwar mgajong migao mar somo chano ketayanga report maraput mayande wal ko jaten piny Kenya William Ruto mondo mi orango weche mag somo e pachoka. Moyange ko jaten migao mar somo Ezekiel Mashogwa pudno mano winjo tiek tijne gi kodwe maradek igane omede dweche adek mondo mi gigo report mogik ma owinjo ketayanga lokruoge ma otimie sekta mar somo. Moko mweche mana pudni rango na oriwo somo mar CBC kit somo winjo chiw ne jopuonjre koda kwan mar kit somo go. Somo mag mbalariany mago mag tije lwedo kaachiel kod kit chudo bende winjo bedie e kind mamoko. First ever application portal for loans and scholarships under the new universities and the colleges funding model. You know what we have done, because we had this engagement, we had a public participation, particularly with the vice chancellors and all the other stakeholders, before we came with this new funding model that was unveiled by His Excellency the President, as contained in the Presidential Working Party. Of course, we are also making the outcome of that report of the Presidential Working Party out tomorrow, which will be presided over by His Excellency the President of the Republic of Kenya. Kama chiro jaten migao matudro kod lony manyasani Eliudo Walo singone